Mar ng'e gwengewa odiechieng' ma kawuono. Nyakwar Ramogi kiwinjo nying mar Amerka to iparo ni Amerka en mana piny mane otelie kinde mokalo gi wuod Kenya, wuod Luo Barack Obama. Kata kamano nitiere Amerka moro bende Homa Bay. Ok ang'e ni in iwuon isepenjori ni to nying mar Amerka ma Homa Bay ni nochakore nade? Jopiny to wache ang'o? Mano e chenro mar ng'e gwengewa ma wan godo kawuono ka imiyowa kod Millicent Odhiambo. Nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni kendo e tielo machielo e chenroni mar Ng'e Gwengewa. Jumani, kalapapla mar Ng'e Gwenge pod ogo tach e kaunti ma Homa Bay kuma ofuyo ma odhi opiyo e gweng' mong'ere ni Amerka. Ka iwinjo Amerka, Nyakwar Ramogi, ang'o mabiro e pachi? Wang'eyo mana Amerka mayudore oko mar piny Kenya, piny jowagunda. To Amerka mayudore e kaunti ma Homa Bay ni en mane? Wawinj anena mokwongo pach jodak mawuok e alworani ma Amerka ni ang'o momiyo giparo ni gweng'gi ni ne ochak ni Amerka. Nabiro ka ayudo ka osechakore to dawa gini nopimonwa ni Amerka nochakore nikech ojijo teko nodhi Amerka. To kane oduogo koa Amerka to en mane ochako dalane kama wantie ni en dala Ojijo Teko. Koro nochako dalane kan Amerka ma welo mane a oko kabiro nene ka ne biro ne wacho mana ni gidhi Amerka kojijo. Nying mar Amerka nochakore kaluwore gi kaka Ojijo Oteko ne ni Amerka. Nokelo nyingni dala ka ni mondo obede rapar mare kaluwore ni ne en kuno. Amerka kaka nobiro, Daniel Ojijo Teko. Koro nikech nosomo e piny mar Amerka, koro ka nobiro to noting'o nyingno okelonwa e kanisa ka, koro waluonge ni Amerka Kojijo. Bang' winjo paro mopogore ma jodak oseliko kotenore kod nonro mar nying gweng'ni ma Amerka, we koro wawinj anena ni adieri motenore kod kuku mar wach ni kanye ma dine mi chak gweng'ni ni Amerka kendo kaka ne ochakore kowuok kuom jodongo mane nitie. Kaeni nochak Amerka nikech maeni ne min Ojijo Oteko. Min Ojijo Oteko nokuny ka. Kaeto Ojijo Oteko wuon go be nogedo e bathe ka. Nying no ero nobedo kamano nikech dala Ojijo noyudo ka nosechako dalane ni Amerka. Koro kaka nochako dalane Amerka ma ji ma e community ka ne kobiro to gikone gidhi Kojijo Amerka. Mano omiyo nyingno nochak kamano. Mano Kojijo ne pod ngima. Koro kosetho ka nodong' kaka gunda mare. Omiyo niluongo ni gunda Kojijo Amerka. Nyakoromo gi mana kamano, wasewinjo nonro mar nying gweng' ma Amerka. We koro wawinj anena ni gweng' ma Amerka ni humbe landore kod weche kata timbe mage. Kanisa ni emomiyo humb Amerka olandore ahinya. Nikech kanisa mane ochak Amerka ni emomiyo koro kata ng'ato dwa kamoro kabiro ka to nying Amerka konyise ni kama idhiye no chiegni gi kanisa Amerka to koro nying kanisa Amerka ne emobiro go. Amerka humbe landore nikech obedo associated gi Ojijo. Koro kidwa paro Ojijo tichako ineno gi Amerka kaka nochake Amerka. Mano ema miyo jopiny koro ng'eyo ni adiera Ojijo Teko ne ni Amerka. Kendo being ni en e kanisa nikech iyudo ka kanisni te mag adwen ma kawuono wan go dala ka ng'eny gi owuok kuom Amerka. Koro mae emomiyo nying Amerka pod humbe lach. Umma mar Amerka obiro nikech nyinge no kende. Wasewuotho e East Africa Division mane e adwen ka. Onge kanisa miluongo ni Amerka. Humbe oselandore nikech ne en a freedom fighter ma very powerful. Ne en kaka assistant chief to ne gimoro amora mane sirkal dwaro ne gima ok oyiego ne ok timre. Yeah. To gin dongruoge mage ma gweng' ma Amerka osekelo e ngima jodak maluorani nyaka ne ochakre? Wasegombo ni mondo wabed gi dongruok kata mana e dala Kojijo ka, e dala mar Amerka kanisa ka, nitiere kama ne Ojijo chiwe lo, kama ne jaod Ojijo chiwe lo ni mondo wakete dongruok. To pod wapanga panga kaka joka Oteko kata kaka jo kanisa Amerka mondo mi waket dongruok ka, to dongruok ni pok ochoponwa kaka wagombo. Gi nyaka sani, dongruok mosebedo karwa ka to onge, kendo mano ema dabedo kwayona maduong' nikech nying Ojijo Teko ma koro kawuono dong' manyalo parego en ni nitie skunde ariyo, wan gi Polytechnic Ojijo Teko kod Ojijo Teko Secondary. Koro nying no e gima anyalo kwano maduong'. Dongruoge mwaseyudo ei Amerka ka chutho to waseyudo kuoyo lori achiel manokel nilosogo museum mar Ojijo Teko. Nyaka sani kuoyo ni nodhi molal. Mano dongruok mane wawinjo kende ni nosebiro e gweng' mar Ojijo Teko. Biro mar Amerka dongruok mosebede en kanisa ni ochakore 1975. Ojijo ne jahera. Koro ji manodak around nobedo gi ngima mar bedo gi hera, omiyo wach mar somo nochakore. Masomo osebedo achiel kuom dongruok manobedo ka. Gima osedok chien ahinya ni thurwa ni nowe chien. Koro gimo maber mosetim manyalo nyiso ni dongruok nitie onge, apart from jogo manosomo gi gik magisetimo e gweng' ka eminyalo neno ni mano jogo endelea. To kodhi korka weche mag skul bende wawacho ni jowa ne somo to gisomo oko. Koro skul mantie ochak machiegni nOjijo Teko ma mago ochak achien ahinya nikech dongruok ne tin, ne dhi mos. Koro somo no achiel kuom dongruok mwaseneno mOjijo Teko nokelo. Kata obedo ni jodak ma Amerka kwano dongruoge achiel ariyo adek, rem kod kwayo mage ma pod gin go ma gigombo ni okel e alworani ma Amerka mondo gweng'ni ma Amerka odongre, ometni ochal kod gwenge mamoko. Wagombo ni kata skul obede ka kama noike Ojijo Koteko to gi kama noike jaode maduong' ma bende niluongo ni Mama Wilkista. Kanyo nomiwa e lo mano onego bed ni watime dongruok ma wagombo ni ka wanyalo yudo yo to waket dongruok moro kanyo ma waparo godo Ojijo Koteko. Wagombo ni mondo waket kata skul kanyo kata osiptal kanyo. Nikech kata kwang'iyo mausoleum mare kuma noike, gima nyalo nyiso ni Ojijo Teko noik kanyo ma en achiel kuom kwayo ma wadwa keto makende ni mondo ogere mondo nying Ojijo Teko omed bedo malach kendo dhano nyalo biro mondo one kuma noike Ojijo nikech Ojijo ne en ng'at ma tekre ne ng'eny kendo ne en ng'at maduong' kabisa. Community gombo ni mondo gin be gibede ka gibuonjo ka giwinjo nying mar Ojijo Teko ni en kama pi otime newa. Koro jomoko nyalo biro mondo omodhe pi mowuok e gweng' Ojijo Teko. Hawi maber ni lo nitiere moluongo nying Ojijo Teko minyalo time maendeleo gi. Waliel mana gi nyangile. Pok wayudo gimiluongo ni sitima. Koro ka wanyalo yudo sitima moro be ketnwa, in fact puothwa ni wagombo ni kopo ni unyalo ketnwa kata transformer moro wachung' kanyo to it can supply community ni te maber. Gima waremo mokwongo en yo, osiptal bende onge, wadhi health center ma Wagwe. Nyakwara mogi mana kamano. Gikanye mwachopo gode giko matielo ma kawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Sani kiwinjo ni nitie kamoro miluongo ni Amerka ei Homa Bay County. Amor nikech koro ing'eyo kaka gweng'no ne obiro kendo kaka ne ochakore. Omiyo kik idhi mabor. Med kite mane wang' jowi mari mar Ramogi nikech kae ma juma manyien aduogo ni kod nonro mar gweng' machielo. Onyalo bedo gweng'i kata mara kata gweng' ma igombo winjo nonro mare. Oriti masani, erokamano kuom bedo kodwa. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. The world slows down, and in the quiet, we find each other again. We